nikech en twak mamulo ngimani achiel kachiel. Sir mawuok e piny Amerika Nyakwaramogi osebedo ka konyo oganda e kidienje mopogore opogore. Ahinya to weche mag kedo kod tuoche. Moko kuom tuoche gin tuoche ma osebedo ka onyoro oganda e alwora mar Nyanza. Ma nyiso nang'o ne oganda mag Nyakwaramogi. Pone sir makama, jatend piny Amerika Donald Trump odhi godo nyime gi ng'ado kata oduoko omenda mosebed kigolo ka siro chendo go piny. Mane momiyo odhiambo ni Nyakwaramogi gin weche mamulo ngimani. Nitiere oganda mayuak ni gisebedo ka gitiyo kod yedhe magayo kute mag ayaki, ma en achiel kuom sir mosebedo ka wuok e piny Amerika ma koponi ochungi to koro achiedh nade nyalo makogi. Weche makedo kod tuoche mag malaria ma bende okodeo ni en ng'ama chalo nade nyalo bedo nyathi. Ahinya to ne nyithindo mantiere buo higni 5 kaachiel kod mine mayach e alwora mar Nyanza gin midhiero mosebedo komako oganda. Chungo sir makama, ng'ado sir makama, nyisang'o sirikal winjo bed ni ikore yo machalo nade. Nyakwaramogi an ka kod wenda oting'o Billian Ojiwa ma wan godo e studio ka gi sani, studio marwa ma Nairobi. Owuok e riwruok mar Billian Foundation ma bende en achiel kuom riwruoge ma oseyudo thuolo mar tudruok kod achiel kuom bede migepe masiro kony makamagi miluongo ni USAID. Obiro ng'isowa ni pone gigi ong'adi dhi bedo nade kuonde ma otiyo alwora mar Mathare, Nairobi. An kod Eric Okioma ma bende en achiel kuom jokedo ne yawago ma nikod tuoche kaka mag TB kata kahera kaachiel kod tuoche mag ayaki alwora mar Kisumo. Nyakwaramogi eka an kod Dr. James Nyikal ma en jaod bura maseme kendo jakanyo e komiti mochung' ne weche mag thieth e od bura. Obiro ng'isowa ni to gin ang'o gini mowinjo bed ni sirikal timo, nikech en owuon en laktar, osetudore kod weche gi ripode migolo gi kaka sir nyalo konyo kata thiro chenro ma oketne poni ok oti kod yo makare. Machiegni uru wachak kod Billian machiegni ahinya. Erokamano ahinya. Dr. James Nyikal machiegni ang'eni yudowa yo makare ka nitiere lai mar mbui achiel kachiel kowuok e boma ma Naivasha e kaunti ma Nakuru machiegni. Erokamano, awinjo maber. Erokamano ahinya Dr. James Nyikal. Machiegni ahinya Eric Okioma ka nitiere Kisumu mondo wago mbaka. Erokamano. Aya. Anyalo tude. Nyakwaramogi weche beyo. Nyiso ni koro wawinjore yo makare kendo wanyalo go mbaka ni. Billian, jatend piny Amerika ong'ado ni idhi chung moko kuom sir ma osebedo kabiro ne pinje madongore kamoting'o Kenya. Ahinya to motende kod weche mag thieth ema mulo ngima oganda ahinya. In iwuon kodwok kata ogol sir ma USAID osebedo ka kelo ne Kenya weche mag thieth, dhi chalo nade? Erokamano, to amoso Nyakwaramogi bende noimore. Mokwongo aparonu gimiluongo nu geopolitics. Waseneno gima otimre piny mar Amerika to en gima nyoro aparo ni sirikal nyo ok expect. To wan joma tiyo nikech an kod organization foundation. Number one, asebedo subcontracted kod USAID, masetiyo kod USAID. Two, asebedo an beneficiary maru US funded programs through leadership program na the US. To sama koro nyo aneno ka ker ma Trump ong'ado kony mosebedo kabiro kakani, ntiere alwora, ntiere communities ma vulnerable kaka Mathare communities ma girilai mostly e kony ma wokuokogo. To king'iyo especially wach mar health ing'en yath ok ibirito nyaka sirikal ikre, tuoche ok birito nyaka sirikal gonyre. Tuoche en gima sama ituo, sama onego bed ni muonyo yath, onego bed ni muonyo yath. Koro mani en gima pek ahinya to dhi ketho families magwa, dhi ketho communities magwa. To an happy, an glad ni wantiere kod Dr. Nyikal ma en achiel kuom joma ntiere committee mantie parliament. I think no mani en seche moko wacho gan
gik moko kotimre ntiere emergency meetings monego benitimo adwa winjo ka ntiere emergency meetings magisetimo nikech gini koko ng'iye machiegni to ntiere ngima mang'eny mwadhi wito nikech wasebedo koyudo kony kuwuok e piny mar Amerika. Miwa experience mari kata gima ne fwenyo sama ne iyudo winjruok gi USAID e chiwo chenro makonyo jopiny. En ang'o mani nena ahinya miwacho ni ma gima kogol to en gima dhi duoko piny chenro ma osebedo ka konyo ngima japiny? An kana yudo nini ma USAID en ma support mar education. Yes. Nikech line matiyo en maru supporting communities kaka Mamadhare mondo wa advance education. Koro scholarships ang'ono go motimre. Koro sani ka ogol wach maru kony monego mosebedo kabiro no, ntiere wahia mang'eny mak dhi school, ntiere wahia families mang'eny ma koro probedo disorganized sana. Koro mane gima koro aneno ken gima pek sana ma chando wa communities magwa nikech nyen gimo biro ma okiendwa wang'eyo ni biro bedo kamani. Wang'eyo nu samora mora ma government change, especially US, to ntiere kila government biro kod chenro magi, biro kod lokruok magi, lakini mani nyen lokruok ma nyoro onge ng'at mong'eyo. To bende samo biro seche moko imiyo ga grace period, inyalo miyo 3 months, inyalo miyo 1 month, inyalo miyo 1 year. 1 year no en mar mondo reorganize yourself. Lakini koro king'eyo mane chenro ni kaka nyo biro en gima nyoro ng'ada once. Right. Yeah. Nakora mogi kakunyo kwa ochake gi billion jiwano eka kawadhi kode. Eric Okioma, isebedo kikero ne jogo mani kod tuoche kaka kahera kata TB kachiel kod mago mantiere gi kute magayaki mabende gin moko kuom chenro ma isira achiel kachiel kod bad migawo mar piny Amerika mosebedo ka jolo pinje mamoko miluongo ni USAID. Ang'o minyalo wacho kak Trump ong'ado ne omenda mowuok e piny Amerika koro ok biziro chenro ma samoro gin moneno ka gin mochuno e pinje mag Afrika? Ang'o minyalo wacho wachni, Eric? An erokamano. An gima nyalo wacho ni kaluwore gi wach yedhe gi gik mosebedo kwayudo nikech kaka sani gisewacho ni gidhi jotich onge, yath onge. Ing'e ni gini onego wane e yo malach nikech wan e jok mose wuotho e wuothoni. Nikech chakre an asetiyo gi yedhe chakre 2003 nyaka sani. To ndalogo ne wanyiewo ga yedhe. Alafu ing'e ni yo ma Trump ochakogo owewa e mudho. In fact, obiro e yo moro ma obwoga ji kabisa makoro wakia ni gimwanyalo timo. Ta ing'e ni magi yedhe ma ji muonyo e ngima gi te. Alafu kaluwore gi weche kaka yedhe gi nego gi tek makoro ji ok nyal ng'at ma onge yuto maber ok nyal nyiewo, ok onyal dhi e lab. Ing'e ni kata kowach ni yedhego nitie, pare ni nitie jotich, nitie jo lab, nitie yore mang'eny. Trump obwogowa kabisa makoro waparo ni nyaka wane ni ang'o minyalo tim nikech kionge ma yath kaka mek kute en yath mimuonyo the rest of your life en ngimani te. Ok ni koro ni kisechako muonye nyaka imuonye kabisa. Koro ka ng'ato nyisi ni yathno nyalo bedo ni onge, mano buok. Kwanza buok momiyowe maduong' kabisa mohingo gimoro amora. Mane maparo ma sani ji ng'iyo. Alafu koro kaluwore gi sirikandwa ing'e ni onge gima kaluwore gi yedhego ok ginyiew ga yedhego. Koro mano e shida mwanyalo wacho, to wanyalo neno ni ang'o minyalo tim kanyo. Gisani, mage manyalo wacho kaka achiel kuom jok mobuok. To anyalo wacho kendo ni kata ka sani aneno ka sirikal be wacho ni yedhego nitie, lakini kata ka giwacho ni nitie, kata ka giwacho ni dweche 6 to en gimimuonyo e ngimani te.
aparo ni ka ginyalo loso mpango moko mabeyo manyalo konyo nyalo bedo maber. To gisani mane gima nyalo wacho, lakini nitie gima onego bed nanyiso wanyalo nyiso ber ni daktari nika. Wanyalo tuak mondo wanyise en be mondo nyiswa ni ang'o mwanyalo timo nikech sani wan mana e lwetgi. Erokamano Nyirik kuom golo wach makamano. Wach maduong' ka nyakwara Mogi kowuok kuom jogo ma chenro ni osebedo ka konya achiel kachiel kamoting'o Eric en ni buok nitie. Kendo buok moutuch apoya kaka inyalo rese onge. Dr. James Nyikal, in daktari kendo jal molony e weche mag thieth. In e komiti mochung' ne weche mag thieth e od bura kama ilose moko kuom chenro matayo piny. Ka wang'iyo mokwongo chenro mopogore opogore. E piny Amerika kokalo kuom apisi mar jatend piny kata president mar piny Amerika nobiro gi gimiluongo ni Presidential Malaria Initiative kata PMI. Ma ne geto weche mag malaria kama higa 2010 nyaka 2022 oseduoko piny weche mag landruok mag malaria gwenge ma malaria nitie gata malo 50. Higa mar 2010 ne nata malo 38.1, kochopo higa mar 2020 ne nata malo 18.9. Ahinya to alwora mar nam miluongo ni Lake Victoria kama malaria ja bede mang'eny ahinya. Kopogore gi mano bende nitiere nede ma osebed kichiwo kokalo e chenro mar mosquito net distribution ma bende en gima osebedo ka konyo ahinya. E kinde mar 2023 gi 2024 e kind nede 4 milion gi milion 12 ne ochiw ka chenro ni nosir gi riwruok mar USAID ka gigore mba kod piny owacho mar Kenya. Nyiso ni nitiere resruok manobiro kaluwore kod chiwo nedegi. E kaunti ma Migori kod Homa Bay osebed kitimo chenro mar kuoyo yedhe mag suna e udi miluongo ni indoor residual spraying, ma bende en achiel kuom mago miwacho ni okonyo oganda maromo 1.5 milion mawuok e alwora mar Migori kaachiel kod Homa Bay, ma dipo ka nitiere kama ng'awo e weche mag tuoche machalo kaka mag malaria. Ma en mana moko kuom ranyisi ma kopo ni chenro ni koro gol kata sir ma kama owuok to nyalo kelo buok, mana kaka wach kod Eric Okioma ni buok nyalo betie. Buok betie e kidienje mopogore opogore. Daktari, wach mar lendo makama ma ogol gi Trump, in be okawi gi buok koso iwacho ni en gima kawaida, piny moro amora nyalo bedo kod thuolo mar timo ma, to kaka piny Kenya ikruok mane manyalo bet ni nitie? Machiegni daktari. Gini okawa gi buok to kahinya nikech kanyocha pod Amerika ni e wach kura mane Trump wacho gik modhi timo. Nohero wacho ni gik moko koro bodhi timo biro miyo wach Amerika kende. Magini kata pani kata Ramogi kane wawachi chieng' moro ni Trump ni kodonjo nyalo chendo, te koro chendo. Koro ng'ade haraka mobuogo ji. To ok en wach malaria kende. Osewacho wach tuo mar ayaki, tuo mar kahera bende nitiere. Magi duto gin gik manyocha pesni ma Amerika. Kata kiweyo mar USAID kende, to iwayo ma Presidential Malaria Initiative ni, kata idhi Global Fund, gigi duto gin gik manyocha Amerika gole pesa to giriwore gi tuochegi. Mar malaria mi penja ni magi gigi nochakore joma kani poto PMI ni pok obiro higa 2023 awinjo kochiepo wacho ni no yadhni nochako e yudo 2003. Anyalo paro kanyo nikech natiye ministry, to bang' kane pok ochopo kanyo yathgo ne nigi tek, ne gin 70,000 e kinyalo yudo dwe achiel, miyo wacho adier. Koro mar malaria ni nitie gik manokel mang'eny mar malaria. Mokwongo, yath mithiedhogo malaria noloki ne wae gik maniluongo ni chloroquine, Fansidar, Methamphetamine. Koro nwachako tiyo gi gima iluongo ni Coartem. Mar ariyo, wach mar olo yath e kuonde ma malaria nitie. Ne wachako gi kuonde machalo kaka Kisii, Kitale. Sani jo Homa Bay ema kendo kawe gi jo Migori miluongo ni indoor residual spraying. Net ne wachako pogo higa 2005 kani ipogo nede
magigi duto kakiwacho oseduoko tuo mar malaria piny mana kakiwachono, ma actually Homa Bay ema bano osetelo ahinya e wach mar yath mikuoyo ni, magin malaria ni margi ni piny kabisa. Mar piny mar Kenya mangima chiegni en kamoro 14 kuom mia. Homa Bay en chiegni 4. Miyo gik moncha konyo ji. To ka koro erokamano daktari, ka imedo ikori kendo keto lai makare e lai maro matudruok kodi ma obedo gi apaka matin. Winjo ka Dr. James Nyikal wacho ni gin bende okaw gi buok. Eric bende wacho ni gin okaw ji gi buok. To Dr. James Nyikal wacho wach moro ni kane itimo campaign mar piny Amerika to ne gichich ni kopo ni Trump ni odonjo to ng'ani nyalo chendo. Tadieri ochendo. En mani koro kako ochako chende mochako mapiyo. Kaka jok ma osetayo chenro mag yudo sir mawuok e piny Amerika kata e pinje maoko mabiro mondo konyo oganda. Ahinya to weche mag tuoche. Ne chako kiwacho ni tuoche ok riti. Tuo ok bi rito mondo sirkal oikre ka yud yath eka chak thiedhe. Tuo dwaro ni mondo tieke sano. To bende samoro nitiere moko migeng'o machalo kaka chiyo gi nede mag suna. Igeng'o godo malaria kapok malaria owuon odonjo. Ang'o mano winjo bed ni sirkal ne nyalo timo ka giikore ne gima chal kama kane gichako chich? Mokwongo aparo ni king'iyo ka sirkal bende obuok, ng'isre ni number 1 ne onge ng'ama ne oikre ni Trump nyalo kawo telo. To jo Amerika kane decide ni gin Trump ema gidwa miyo president ker margi, to wan koro yamo loko. Koro king'iyo piny kaka ni piny ma Kenya, aparo ni sama nene waseneno kamano nene bed nitiere bedi kod committees. Arito winjo mondo pimnwa e gima committee mar health sani timo. Wabiro penje mano. Yeah, yes. But aparo ni wan ng'eng'ne wang'eyo ga rito mondo gimoro timre, mondo sama gimoro osetimre yak wang'eyo wabet piny wabedo kaput wapenjre ni wanyalo timo ang'ono. Lakini unfortunately nen kaka wawacho ninu wach mar chieth, wach mar tuo ok en rito mar kaput. To king'iyo bende health bende nikech gini ogo ahinya e piny ma Luo Nyanza. King'iyo area mantiere kod malaria en area marwa mag Luo Nyanza kalure kod nam, lure kod pi mantiere around. To king'iyo health bende obedo devolved. Koro aparo ni seche moko ngatiere gimiluongo ni local solutions. Nikech king'iyo jok madhi umia sana gin jogwa man piny kaluo. Kalure kod tuoche mopogore opogore go. To ka health obedo devolve, an paro mara en kaka block mar Nyanza region, kaka block ma Western region. Onego bed ni governors osebet piny mondo ging'ie alternatives en ang'ono. Nikech tie other development partners. Amerika osebedo ka konyowa. Last year nene gimiwa 19 billion. But king'iyo bende ntiere pinje kaka China, ntiere timbe mantiere Europe, ma kawa ntiere kod gimodiwa matek. Onego bed ni ji osebedo reach out to other development partners. Koro ywak mara kata kwayo mara kata geno mara ni sani governors osebedo kod kaput moro matin mondo ging'ie kod alternatives means mondo majogwa nyalo bedo ka pod yudo yedhe, ka pod wamedo bedo kod nede, ka wamedo goyo yath mageng'o tuoche mag kaka mag malaria. So koro mane paro kaka aparo ni within the counties onego bed ni jogo bet piny mondo miwa the way forward. Billion, gimomiyo wan ka en ni nise yudo thuolo mar makori gi USAID. Iwacho ni nisiro chenro mamoko, but yudo riwruok machalo kaka mar piny Amerika ma ubimu riwrugo. Ere yot mabedo ma koponi mar piny Amerika ni okobedo gi yot e siro chenro mancha gi siro, tinyalo wach ni kore nyalo many mamoko. Iwacho ni ji nyalo dhi China, ji nyalo wuoyo gi riwruoge mamoko. Yot ni kanye mondo kik pone rot moro bedo manyalo miyo jo oganda mane yudo konyruok makama hinyore
kapok oyud gima nyalo konyo gi mbele? Mokwongo awinjo ka daktari wacho nitiere program ma 6 months, nitiere yedhe osewach nitiere joman osebedo ka yudo yedhe go, the next 6 months obedo covered. Ma luren seche ma America, seche ma konyruok biro ga ok biga every month, biro ga nitiere strategic plan, so bedo kod 1 year strategic plan. So within that 1 year kony monego bed ni biro seche go biro ga dichiel. To king'iyo nikech sani mani gimo iwacho no thuolo donji ko. Sama thuolo donji ko nyaka koro wangi kod alternatives. Number 1, king'iyo programs gi magi ntiere gima development partners nga kod milongo no sustainability puonjowa ni sama wawuok, sama gimoro timre na America, sama America ntiere lweny makoro ok ginyal konyou, to unyalo chung' nadi. Koro nego ben sirikal odog chien mondo ng'ien one health sector. Nikech king'iyo for the last 60 years Kenya osebedo ka partner kod USAID. Yes. So for the last 60 years osebedo gido pese konyruok mabiro, but at the same time the development partners osebedo ka penjo ni what are your sustainability plan, kaka unyalo konyre sama waonge. Koro aparo ni sani koro nego bedwa ng'iyo what is our sustainability plan, kaka wanyalo konyre. To achiel kuom mago en reorganizing. Ntiere kuonde ma budget mago osebedo kadhiye, ntiere programs ma budget onego bed ni dhiye manyalo rito bang'e, to mondo pesa mano obedo allocated no programs go mondo bi e wach mar chieth. Nikech chieth kaka wawacho en gima okrit kiny, okrit oruye, okrit dwe manyien, en gima ichako godo kanyo. One partners mosebedo katiyo kod USAID, wabende ing'eno duoko wa drawing board, but apart from the USAID most of the time wantiere kod other partners. Koro gima timren sama one partner withdraw, sama one partner ong'ado kony man kodo, to koro ung'iyo no ang'ono mwantiere kod agundwani, to ang'o ma wanyalo timo kod agundwani. Koro mane maparo ni a way forward ma wanyalo kod chakruok sani, nikech sani en emergency. Riwruoge wuok manyo alternatives. Yes. Riwruoge wacho ni gimanyo gimiluongo ni alternatives. E weche mag telo mar pinje, mabende abiro penji bang'e kawasea ir Nyikal kachiel kod Okioma, ibiro duoko ni e weche mag pinje gi telo magi, inyalo chich ni samoro Trump temo pimo gimoro mondo ng'e ni jogi ka awegi chuny gi bende kodwa, ginyalo chung' kigin kapod girito kata ka chieng' moro wanyalo ko pacho koso gibiro dhi kuom ng'at machielo ma samoro waneno kaka en ng'ama piem kodwa. Manang' ni duok bang'e. Nyakora mogi wadhi nyime kod twaka, bende wan ka kod Biliano Jiwa ma wan kod studio ka, wan kod Eric Okioma mantiere studio marwa ma Kisumu. Eric, ni wacho ni buok nitie, to mane buok ma bende Dr. James Nyikala wacho ni omako gi kaka jotelo kata kaka piny. Eric, king'iyo sani kaka chal ma Kisumo kachiel kod jok matiyo kod yedhe mane samoro isiro kod riwruoge mawuok e piny Amerika kata piny Amerika yen, bende kaka usebedo kukawo yedhe gi, kaka usebedo kuyudo gi, un gadieri ni samoro gintie manyalo konyo dweche 6, koso en wach ma sirikal temo kelo godo geno nikech une joma tiyo gi yedhe gi? Aparo ni erokamano, gima jalo wacho en achiel. Mokwongo, ing'e ni wan gi jotich matiyo kuondego, wan gi jo lab, jok matiyo lab, kata kidhi hospital seche moko nitie gik manyaka tim ni hospital, gin gike makao seche, makoro kiwacho ni jogo onge, mano nyiso ni gap nitie. There's a very big gap. Yes. Nikech jogo mokwongo moko semigi nyaka barupe. Makoro seche moko wakia ni ang'o madhi timore, nikech omigi gimiluongo ni pause, oket gi e pause. To ing'eni kata sani seche mwadhi go hospital, seche moko results wa leoga, kata gik lab nyalo kao time, seche moko okiyud reagent. Koro ing'eni ka gini otimore, mano kata kiwacho ni hospitende go nitie, mano koro wacho ni gidhi bedo either overloaded kata ogibi tiyo. Alafu mara ariyo, gima ji nyaka ng'e, gik ma ng'ato wacho malo gi gik matimore piny opogore.
opogore kabisa. Gimomiyo wan ginyalo wacho malo kucho, wan be jowa kodhi hospital, for example kadhi kata Joel Mino, kata kidhi Panpieri, kata kidhi Russia, jowa kosechopo kuondego nyaka nyiswa ni oyudo yath kata ok oyudo, miye mar dweche ariyo kata wik achiel, gimiwa feedback, watimo gimiluongo ni community led monitoring, mondo wane ka gima ng'ano wacho malo gi piny be chal gi kaka ng'at modhi hospital no oyudo. Mane gima nyalo wacho ni koro nadiera nitie. Lakini koro kowach malo to piny opogore, to mago ing'e ni mago koro mana weche ma ji wacho. Ing'e ni gik matimore, nitie gima iwacho ga gi Kiswahili ni kwa ground ni tofauti. Mago gik manyaka wang'i sani. Mago gik manyalo ng'iyo. Alafu mara ibro yudo ni wach omenda, aguch omenda mar pacho. Mago gik manyaka wachak ng'iyo sani mondo wabedgo. Nikech wach omenda go ema kelo shida, kata nitie mibadhi e kuondego. Mibadhi go ing'e ni an nyalo wacho ni mibadhi go kinyalo geng'. An gadiera ni gigi pod nyalo timore, pod wanyalo dokeyo mwadhi mbele gi, kata sirikal nyalo bedo omenda moko ma ginyalo nyiewo go yath. Lakini gi sani kaka daktari temo wacho, particularly MOH, gik ma motho wacho ka, wan be wabro ng'iyo, wabro dhi hospital kao yedhe kwa yudo fine, kok wayudo be wabro yudo no kwa yudo. Koro mage gik mwatemo nyiso kata jowa moko modhi hospitende go mondo ng'i, koro mondo wang'e ni gino timore adiera. Lakini dweche 6 kata kiwacho ni dweche 6 to gimimonye ngimani te pod mano be chala buok, nikech onego bed ni nyisi ni ing'e ni kose pimi to mi yath mikao e ngimani te. Okay. To nitie gik moko manyaka opim be kanyo, koro kinyal kata wacho ni koro ni en mana yath kende. Alright. Koro wan wang'iyo ng'at matiyo hospital kanyo, wang'iyo jalab, wang'iyo kumi pimi results ni pharmacy te gigo te, yedhe moko be wang'iyo. Alafu nitie gik moko be mobiro sani ni kata ni HD, NCDs be odonjo, cancer gini odonjo, gi gik ma timore kamano. Koro ing'e ni ok en gimoro mwanyalo wacho ni koro ni en gima yot, lakini en gima wabro mana nyagrego. Lakini jotendwa be seche moko ber mondo ginyis jopinya adiera, to ginyis gi seche ma gigo timore, ok ni panda gik moko, nikech wate wan jo Kenya, wadak e Kenya ka, mondo wane kaka wasudo mbele. Mane gima nyalo wacho gi sani, ka moko tabro wacho bang'e. Erokamano ahinya Eric. We adoga ne Dr. James Nyikal. Daktari ne network ong'adowa matin, kata kamano nikech pur wadhi nyime gi twak, agombo mana ni mondo mi ilernwa ni to buok mobiro ni gik ma iwacho ka winjo ko wach gi mathoth oting'o weche mag yedhe, to samoro kwa ng'iyo yedhe kende wabro weyo gik mamoko bende mamiyo ifwenyo ni koro ng'ato winjo bed ni tiyo gi yedhe gi. Nitiere pim mabiro dwarore ka mondo joyang ni to ibiro ng'e ni to prevalence ratio chal nade, kund mage ma ji manyien yude game tuoche gi, kund mage ma tuoche gi odok e piny. Gik machalo kod magi wabiro yudo gi machalo nade sama koro chenro mag sir ma kama odwok piny. Sirikal winjo bed ni timo ang'o hie, nikech iwuok e komiti mar thieth mowinjo bed ni samoro ugoya put moro usegoru simu ng'e ni yawa gini kap koro jukowa kama to nyaka waring kode yo machalo kama mondo wares piny. Wacho ni kene ka wan gi tuoche adek kae ma momako ji ahinya ma ji lose mang'eny en wach mar ayaki ma mano be ni kare, to malaria bende neno kwa wacho bende nigi shida. Tuo mar kahera, tuo mar TB bende nitiere, to gigi duto nitiere yien mimuonyo kaka mar ayaki, yien mimuonyo en achiel. Mar ariyo pim mipimo go ji, onego bed ni pimi mondo ing'e ni ndezi nadi.
Mar adek, nitie yore migeng'ogo. Nitie yien mimiyo ji kapo ni mondo kayaki maki kata ka nitie riwruok moro mobede kata momak ng'ato nitie yien mimiye kata ka sandan moro chuowi mane otiyo gi jayaki bende imiyi. Nitie yien mimiyo nyithindo konyuolgi mondo kata ka min gi ne nigi ayaki to kik yudi. Magi duto gin gik ma nyaka bedie. To ayaki to bende ok en yath kende, en kata chiemo bende. Nitie kuonde mamoko mimiye chiemo. So gin gik mang'eny. Kata kidhi e malaria, pod nitie pim mibipimigo, pod nitie yath mibimiyi, pod nitie net mane wawachogo, mago duto nitie. Kata kidhi e TB, mago duto pod nitiere. Miyo nitie gik mang'eny monego tim, ok en gimoro achiel. So gima koro onego bedie sani olor od bura, to kata kawuono wan e bura to mana konyo luongwa, to kwadok e od bura ni onego wadok tarik 11 to komiti wa to kamoro wanyalo dwaro ni ji orom chon, nikech ma en gima obiro madhi hinyo piny. Aneno ka Dr. Moth osewacho ni gin gi yien manyalo chopo gi gige manyalo chopo dweche 6. To dweche 6 no ok en mang'eny nikech ang'e ni nyocha gin gi chandruok moko gi jo USAID. Koro chandruok no nyocha orumo, apani nomigi yien ema koro pod nitie. To nyaka wang'e ni biro bete marach kendo bang' mano wachak chano. Gibet gi bura, gitera ni misebetgo, wan wabiro bet gi bura. Mokwongo, wabiro dwaro ni giwachnwa ane kaka wan e komiti no. Gin gi ikruok mane ma koro gidwa ng'iyogo ni weche mobirogo ibilosi. Mano wadwa ng'eyo. Mar ariyo, biro chunowa ka jo komiti ni wawuothi nikech kaka bwana Kiomo wachono, inya wach ni gigo nitie to kidhi e osiptande piny yudo kionge. Kaka wan jo komiti biro chunowa ni wawuothi kata bang' dweche 2-3 kaka giwachono. Wane ni to osiptande gi be gigi nitie, wane gi wang'o e kwaduogi. Mar adek, mar ang'wen, biro dwaro ni mondo wang'i ane budget supplementary moro nyalo dwaro ni mondo tim chon, mondo ne ane ni dong' yudi yien kanye, nikech ka gini koro en gima nego ji, nitie kama inya dwar kata ni pesa monego ter kamoro mondo koro gol oket kae. An kipenja sani gi kaka ng'eyo migawo mar thieth, nyocha wach mar SHA obiro ka, pesa wuoke mang'eny, to osechako tiyo to pod ok oti maber. Nitie gimoro manilal ni wach mar digital system maniketo chiegni bilion 1.4 mibichul bilion 10 higa ka higa. An wang'a chunya osechako paro ni magi gik mwajalo ng'iyo, gik mwadwa kelo manyien, mwadwa kelo gik mitiyo manyien, to gik moko ne nitie mane tiyo chon. Mago wanyalo weyo mondo koro pesa no wakete mondo wache. Trump kaka ne osewacho kik wagen ni ndalo 90 nobiro dok chien. Wan wachak chano ere gima dong' wang'adi mondo water pesa no e wach thieth. Ing'e ni thieth oloyo gik moko te. Rachne ni sani koro Kenya ka kuonde 2 wach somo gi wach thieth koro dwa chandwa moloyo, to gin kuonde mok gidwar ni gimoro mondo timre. Koro biro chunowa ni wan kaka jood bura, wane kaka wadwaro pesa, budget moro mondo los manyien, wane kuma digole pesa mondo dhi oterie wachni. To kaluwore kata mana budget maduong' mabiro biro, kech maduong' bende biro, wabiro chako wache dwe mar 2 ka kwaloso gimiluongo ni budget policy statement. Bang'e koro wabiro chako yale kochiko dwe mar 4 to supplementary tinya wach kanyo. Wang' budget no bende wadhi ng'iyo ni to gik moko maluwore gi wach thieth moloyo tuoche 3 mar malaria, mar TB to gi mar ayaki ni. To moro be nitie ka ma bende kowachi wach mar chanjo nyithindo. Chenjo mar nyithindo nyocha chendo nikech sani wang'iyo mana wach mar USAID kende. To Amerika pesa wuok gi USAID kende. Wacho ni kata Global Fund gin magigole pesa, kata UNAIDS gin magigole pesa. Miyo gini oduong'. To sirwan kaka jo Kenya nyaka wane kama ibigolie pesa mondo ka nitie gima dong' oriti. Nyaka walok budget. Jo county be nyalo temo. To kaka ng'eyo gini pek
makang'iyo kaka counties obet taneno ka dhi chando gi mami sirkal maduong' nyaka telie gini chak dwaro pesa kata ka sirkande mapiny ma county be konyo to ibiro gimana mondo konyre to ng'ama dong telie gini en sirkal maduong'. Budget en kama wadhi chakogo kata ka chopo ni loko kuond moko manende pesa oseterie tiloka loka eka gimoro dong' nono wabiro dok kuma ne wantiere higa 2002 ma wach moro ayaki ing'eni ndalo cha ng'ama ne en gayaki ji ong'eyo en ng'ama odhero manigo picha chebe ti nene nikech yadhni okonyo ji mon mane nyuol ndalo no kane en gayaki to ng'ere ni nyathi konyuolo ni gayaki mago wadwa ni mondo bed maonge miyo kik wadog chien ndalo no ne ji tho kane luoro nitie makane thoti iumi mana gi kalatas kidhi yiki higa 2000 kik wadog chien kuro. Wabiro nene od bura mondo kaka dong wajiw sirkal wane kaka iloko pesa ugol kuond moko utere wach thieth. Erokamano nya daktari. Dr. James Nyikal, piny lokore kendo iwacho ni nitiere seche moko ma kopo ni gimoro obedo kaka dera kata crisis momako piny to pinje nyalo chwalo kwayo margi ka giriwore nikech ok en piny Kenya kende. Samoro wuoye piny Kenya nitiere pinje mathoth ma pod dongore ma nitiere midhiero ma osebed kijologie kod omenda mowuok e piny Amerika kaachiel kod riwruoge mamoko ma bende siro kod piny Amerika. Bende nitiere yo ma inyalo pinjegi nyalo riwore godo mawacho ni ma en gima omakowa kaka chandruok maduong' miluongo ni crisis mondo koro riwruok mar pinje e piny mangima odhi goe mbaka kod tend piny Amerika mang'isi ni kopo ni ma otimore to wadhi bedo gi hinyruok maduong' ne oganda maduong' ahinya to pinje mag Afrika kod pinje madongore. Ing'e ni gini king'iye to gima ne Trump owacho ni winjo kowacho nodwa wuok e bura miluongo bura mar piny mangima mar wach thieth miluongo ni WHO. Kanyo ni nyal yudgie to koni kanyo bende gidwa wuok koro gidwar ni mondo wacho yudgi kanyo to kanyo piny mangima anyalo riwre mondo kwer ja Amerika ni gima Trump timono ok bi konyo. Awacho kamano nikech ang'eyo ni e higa 2004 2005 kane wach mar PEPFAR obiro mane gichako ne giketo ni pesa mano Amerika ni nyiewo go mana yien Amerika kende gi pim ni nyiewo mana Amerika kende to nwanwang'o ni magi ne nengo gi tek. Jo Brazil gi jo India nosechako loso yien mag ayaki gi kane wadhi e bura mar riwruok mar wach thieth piny mangima WHO World Health Organization to ndalo no ne an director of medical services to ne an executive board kuma nyocha motho ahinya to ne wariwre gi ministers mag Africa te nobet bura moriwre ministers te mane wadwaro minister mano America health secretary ma America mane wakone ni kochuno ni pesa mikelo ni wabiro mna nyiewo go yien mag Amerika manengo gi tek to koro kar wachande we pesa nodok chien mane koro giyie ni pesni go wanyalo nyiewo go yath kamoro amora manengo yath tek. Miyo Afrika kae ka wachak gi Afrika ka jo Afrika nyalo riwre kendo ka gini ka wach Trump ni okoriwo jo Afrika kaka ni paro kata higa 58 kaka chon mane ndalo man Nkrumah gini ndalo Nyerere gini ni Afrika mondo riwre mano ne okoriwore ka ok gini oriwogi mar Trump ni to chandruok dhi bete nikech jo Afrika koriwore AU ka nyalo bet makata jakom to dwa bet chairman mar AUC to AU mantie jatende ni president Mogotele owacho ni Afrika wadwaro loso gi Trump kama ana neno ni nyalo konyo miyo to kata kwa to nyaka wachak gi marwa idhi penjwa ni un to usetimo ang'o pesa usetimo ga ang'o musegolo muketo piny ma koro waweyo watiyo gi ma eka koro wadhi mar Afrika mangima to wadonje mar piny mangima to Trump to piny mangima nyaka bine kaka idhi time onya chendo.
Mane wach mane daktari chako go ni ne giseneno ka Trump nyalo chendo to chako chendo chon. Mane mano chako go to pod wacho ni piny nyaka riwre nikech Trump dhi chendo. Okioma wach ni mogik ka koro watieko. Nyiswa ni to en ang'o kwayo maru maduong' munyalo keto ka watieko dakika matin ma inyalo bedo godo mondo wang'e ni to kwayo kaka jok matiyo kod mayudo sira achiel kachiel gin ang'o munyalo kwayo telo kachiel kod jotelo mabedo ketie kom mondo kony e kinde ma chandruok nitie. Gimokwongo gima dwa wacho adwa nyiso maybe nikech wan gi Dr. Nyikal be nyocha wasendiko negi petition mar BCG vaccine taneno ka vaccine osechako matin donjo osebiro hospital. Gima dwa wacho nitie gimiluongo ni stockouts mek yedhe commodities ma thieth mek TB mek HIV onego bed gi ng'i ang'o ma timore ga pile ka pile wabedo gi stockouts. Mara ariyo adwa mondo dhi ong'i weche mar kata ka Trump olokre ni koro miwa yath. Adwaro ni mondo sirikal gidhi e parliament mondo gikal ni mondo sirikal ma Kenya obedo ga ni gin maginyiewa yath. Ok wadwa ni mondo ng'at machielo nyiewonwa yath nikech mano yo maginyalo hinyowago. Gisetemo hinyowago chiegni diriyo nikech gibiro ga gi terms gi. Alafu mar adek be gidhi ging'i weche mibadhi matimore ga seche minyiewo gigi ni jok mage ma kata jok ma timo mibadhi go mondo ne kaka inyalo kawo sheria mondo nikech mane kuma wanyalo konyo pesa mwayuto go mwanyalo nyiewo go yath gi gik moko. Mage e gik ma nyalo wacho sani manyalo kwayo daktari mondo ter weche go e parliament mondo bed ni sana mar yath no mondo gikal ni sirikal ema biro bedo ga kanyiewo yath ok ng'ata kata ka Trump olokre. Erokamano Nyeri Okioma, erokamano nya kuom golo pachi gi chiwo ler kuom gik matimore miwacho ni e ground gik moko opogore. Billion, in bende wache mari mogik kotende kod kaka gik moko chung' sani e dakika ma ok ng'eny ne achiel. Mokwongo adwa wacho kamani ni mani e test mar telo. Sama isebedo jatelo to magi achiel gik ma test jatelo. Koro sani wantiere kod nafas mar ker marwa chung' mondo o show leadership nikech king'iyo gima otimre ni o affect countries mopogore opogore to countries go bende dhi approach gi yore mopogore opogore. Koro yo ma president marwa dhi approach kod ogini bro determine kaka ji bro ng'iyo telo mare. Number 2, sani wasebedo kwa wacho wach mar yath kod tuoche to king'iyo ecosystem ma gini ketho nikech nitiere joma tiyo, nitiere joma nitiere lab, nitiere joma ndik tich, nitiere community health workers. Koro king'iyo ecosystem ni nitiere joma nitiere education sector. Koro wach mar USAID ni wakawe mayot sana, wakawo wach mar Trump ni mayot sana, lakini king'iyo ecosystem ma gini onyono dhi woyo joma ng'eny maongo tije dhi tieko handni mang'eny. Koro aparon kaka ni mokoro nego dwa ng'iye telo to telo no bende lure kod kaka committees mopogore opogore mantiere e parliament kawo gini kod uzito nikech king'iyo kaka daktari wacho ni girito tarik 11 yaka gibro jidoki parliament bang' doki parliament yaka committee bro bet piny. King'iyo en aluora mabor giluwo yore mabor lakini gini en emergency. Okay. Koro kwayo mare en man mondo wang'i wachni kodu gupek kabisa. Right. Alafu mondo wange kwa wanyalo reorganize wange priorities magwa kaka country kakanye. Right. Mondo jogwa kikto kapodi warito kinyi nikeche iwacho no chako chon nolodhi ajuoga. Erokamano Eric Ojiwa wacho ni chako chon. Ilungo ni Billion Ojiwa. Yeah. Pole sana. Billion chako chon nolodhi ajuoga nyakwara mogi. Gikinde ni wami Dr. James Nyikal Thuolo. Daktari singo maru mogik modwane umi oganda makoro sani chunygi go kibi chunygi nigi kiondko ang'o minyalo nyiso gi kaka jatelo mong'e gik matimore gi kaka jal mosewuotho e yo mar weche mag thieth kachiel kod ng'iyo matut sir ma osebedo. Migosi Okioma otieko wach gima nyaka wadhi tim sirkal nyaka chak ng'eyo ni gik moko nitie ma wabiro tiyo gi pesa wa. Inyiewo yien mag tuoche ma wan go gi
kaka vaccination ma nyithindo, ayaki, malaria, gik macho wachak kete pesa wasani makata pesa duga to nyaka watim mano. Mar ariyo, kinyiewogi, wach moro mowacho mar stock out no en wach mar plan manyo aseng'e gini ndalo mane ani ministry. Kudwa nyiewo yan to jo ohala bire mang'eny gi mibadhi bende wagol lweny mar mibadhi nikech sami nyiepo mitimo procurement ema wach mibadhi donje gik ma samoro kelo stock out gi. Mogik bende chipo wacho ni kik warita ahinya ka wacho ni nyaka tarik 11 wanyalo romo kata mbele ni mano gik mwaserome kata ko bunge oloro. To gima duong' moloyo joma nyaka kuong chake en ministry kaka waneno gi chak. Miyo sirkal nyaka chak ng'iyo ni gini koro dong' e lwetwa. Waketi ate gini wach mar mibadhi wa ae. An wacho ni asetie sirkal. Dane mibadhi nyarumo Kenya ka yien gi wanyalo nyiewo. Wach mar stock out ni nyalo onge. Koro kaka jotelo wan en mana sundo sirkal chuno gi kaka budget koro biro ni wadwa koni budget pesa di mokete wach nyiewo yien. Erokamano wach moro kendo wadwa ng'iyo pinje ma okogo to wachak gi mawa. Erokamano ahinya. Dr. James Nyikalo wacho ni ludhi ema nigoni thuol. Chak gima pacho ka. Bilian Ojiwa nowacho ni chako chon lodhi ajuoga. Mano bende kanyo. Kasto Kioma bende nokone sirikal nyaka ket maino mar kedo kod mibadhi. Nyakwara Mogi mane giko matwak maro mar bujo piny tinende ni. Erokamano ahinya Bilian Ojiwa kuom yudo thuolo mar loso. Ang'eni thuolo ne chuok to weche gi pod wabiro goye mbaka. Erokamano ahinya Eric Okioma ka intiere Kisumu. Erokamano ahinya Dr. James Nyikal kuom kawo thuolo mari ka intiere chenro magu mag od bura boma ma Naivasha ka imiyo wach kuom gik matimore. Erokamano ahinya Makamu koni nyaka koro keto kenge mag tieko mibadhi chutho mondo piny Kenya oket maino e ng'iewo yedhe. Erokamano Don Jamigori ma bende koni nyaka koro keto kenge moruyore maneno ni weche odhi kare. Shemo Thos Soja ma bende koni Kenya ni matek to ji nyaka neni okedo kod yore ma nyalo miyo pesa lal kendo gwenyore. Nyakwara Mogi poj gi pak. Eloya duto mosiro twak maro ma kawuono, director mara Alex Obado, jago picha Nesto, jaloko mare iluongo ni Elizabeth Otieno, jalo ma bende ong'iyo ni weche gi ochopo ni makare gi liw makare mag weche mag duol iluongo ni Kev. Nyakwara Mogi poj gi pak. Erokamano ahinya. Nyinga en George Bati, oriti masani. And win big with the WRC Safari Rally 2025. Open or deposit into a KCB Gold Savings account and stand a chance to win. Revisha and feel the road. Explore the Holy Land this Easter. Now View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday